ng'ama samoro dwa timo loko ot magi be tinde timore nagero ot chon tadani mondo mi alok kata mana chal mare adwacho ni adwa renovate ni odni mamiye chal manyien ang'o minyalo advice ng'ama dwa timo ma samoro ne ot mar kona 4 tidwa ni timne extension moro machielo ka en ot ma samoro sitiyo kata higni 10 kata higni 20 ang'o gini mowinjo bed ni ng'at madwa timo mato hikore mar ng'eyo. Okay, mano waluongo ni remodeling. Koro remodeling kidwa timo luwore gi mokwongo gima nyaka consider en space mantie kama idwa mede otno odhi bedo maromo nade. Is it able to accommodate nikech nyaka koli tim redesigning idhi pim the existing moluongo ni as built drawings kati idhi tim nikech samidwa timo remodeling imiya gimoluongo ni brief gima idwa timo gima idwa medo kamoro ni bedroom 3 idwa ni medo obed 4 idwa ni ket study idwa ni ket private lounge koro mago te kisemiya tadhi apimo od cha kaka nogere cha tang'iyo gi space mantie tapenjo gik ma kamagi bo nyalo timo to kwa ka space is so minimal e bathe koni to the rule of thumb and we go vertical matimo medo ni udi moko nitie mashionate kaluwore gi space minyalo ger man still put ibro dok consultant or biro motima measured drawings to the otimo design based on brief mimiye